mana inya kuom miwa sechegi. Koro sani ma odiochieng' mar ariyo makoro unono wach mar CBC ni. Gin wach mane ma jonyuol kata jopuonjre kata jopuonj miyo mahino saidi kama koro ibete misewinjo kaka giwacho? Erokamano ahinya Trevor, ma odiochieng' mar adek. Chor microphone no but chore microphone no machiegni kodi matin. Kamano. I hope ni koro iwinja maber. Koro awinji jaduong'. Erokamano ahinya. Awacho ni ma odiochieng' mar adek. Nyicha wachako chieng' mar wachako nyocha. Kado nyoro ne ngeche chieng' mokwongo kwa dhi kamoro amora wawuotho e gweng' mondo wawinj ji, wane skunde wane jopuonj, wane jonyuol. Kado chieng' mar ariyo to wabedo gi bura mar galamoro. Koro nyoro ne chieng' mar ariyo wa, to chieng' mokwongo mar bura mar galamoro. Koro bura mar galamoro mokwongo ne ni Migori nyoro. Kawuono wawuotho e Homa Bay, wadhi nyaka Rusinga, wadhi Mbeta, wadhi Suba, wadhi Homa Bay town, kaeto wadhi Rangwe. Kiny wan gi bura mar galamoro mwadhi bedo godo e Homa Bay High School. Trevor, jopiny wuoyo. Wasewinjo kuom nyithindo, wasewinjo kuom jonyuol, wasewinjo kuom jopuonj. To gik ma jopiny wacho na kama pek nitiere gi kama giwinjo ber nitiere. Iwacho nwa pek mar CBC, iwacho nwa ber mar CBC. To Trevor, tichwa ok en CBC kende, tichwa en school te. Koro wasedhi nyaka Technical Training Institute, wasedhi nyaka TTC, kama jopuonj ywaknwa ni nyithindo madhi e TTC tindo dok pien, ngeche gik midwaro ni mondo gibed godo kapok gidhi school. Ni dwaro ni ng'ato kato bed gi C e subjects te. Trevor, jonyuol bosenyisowa kuma moko wachonwa kaka gidwa ni nyithindgi either nyithindo madhi e klas 7 either odhi e secondary, moko nyiswa ni gidong' e primary. Nyithindo wuon wegi be wasewuoyo godo. Kawuono an e secondary school awuoyo gi jo form 2 kapenjogi to be gidwa ni nyithindo biir gi koso kik gibi. Giwachonwa gima gidwaro, jopuonjwa wachonwa. Jowa moko e primary school moro yo Sindo. Nyithindo onyisogi gima gidwaro, jonyuol be onyisogi. Trevor, kawan kama wuoye kawuono, gima bernwa ni ji te owuok oko wuoyo, jonat wuoyo, jonyuol wuoyo. To kawaneno kuma wach gike sane, waneno ka at least gima ber nyiso ni ka ji wuoyo to nyaka nafas bir yudore, nyaka kama ber biro yudore. Apa ni tabu nitiere mang'eny, tabu mag pesa ma CBC dwaro kuomgi, tabu mag ni jopuonj boseikore makare, tabu mar to be wan gi klese moromo, to ge ber be nitiere miwacho no ni ka to ber to kati dwa ni loso. To ber ngeche gima nokelo waka en winjo. To ge sani odiochieng' achiel mane wasebedo go Migori Trevor, ne wabedo chakre saa 2 nyaka saa 11 odhiambo. To hall no pong', ji wuoyo nyaka odhiambo. Aparo jodongo ariyo Trevor kawacha jaduong' achiel no wuoyo no ka Suba. To jaduong' no nyisowa ni en gimodwano ne ni dhok mar Josuba oketi e puonj mar CBC mondo ji ong'e mila mar Josuba. To wang'e ni Suba ok ni Homa Bay kende, gin Migori. To nobiro gi oboke mondiko motapo. Mar ariyo mano wuoyonwa en jaduong' moti mawacho ni en nodhi e school chakre higa 55. To nyaka nodhi 55 oseloki system mar education bang' ndalo ka ndalo. Mowachonwa gimomiyo wajing'o gimoparo ni onego watim sani ka wadhi mbele. Koro kanyal paro gik moko te mane jo Kenya wacho, gima nyalo wacho ni jo Trevor ni jothurwa owuok kar Ramogi, owuok ja Kenya ma kawaida, owuok nyaka jo MCS, owuok governors, owuok traders, owuok jopuonj. To ji wuoyo kendo giwuoyo gi chiro, kendo giwuoyo maber. Kawuono gokinyi katieko mondo kapok ipenja gi machielo, kawuono gokinyi wadhi county assembly, taromo gi speaker mar Homa Bay, taromo gi committee mar jopuonj magi wacho ni kiny ne gikelnwa kaka gidwaro. Wabedo karibu saa 1
gi deputy governor jaduong' Oyuge Magwango mowuoyo godo e yo mong'inyore kabisa kowacho ni waparo gik ma paro nyalo timo, gik ma paro ni county government bonego tim to gi sirkal maduong'. Koro an kaka achiel kuom jok mobiro e luowa ka winjo kata gima jothurwa moko modhi kuonde moko be wacho, amor gi jothurwa kaka gisewuoyo. Kwayona en ni kiny ka wan e gala moro mar Homa Bay gichak giwuok kamano mondo gibi ginyiswa gimidwaro, ngeche ka giwacho eka kwa nyalo loso tabu manitiere, eka kwa nyalo ng'eyo ni to piny odhi kanye. Wadwa ni ka higa ni rumo to wan gi adieri ni to jo Kenya dwaro kwa wuok e wach kwa dhi kokaw kata mana CBC ni to jo Kenya dwaro ni nyithindgi gidonge primary school koso gidhi e secondary. Mano gima nyaka wabed go adier mondo skundwa odhi e yo mane maber. An ga adier ni ka Nyasaye oyie ka gik dwe mar 12 nyaka bed ni at least achiel kuom gik mancho penjwago wanyalo bedo gi duoko mwanyalo miyo ng'ama noyiero ma en Ker William Ruto, kata Ker William Ruto nyalo ng'iyo kata nyiso jo Kenya mondo kwa chako dwe mar 1 to nyithindwa ng'ene gichung' kanye. Erokamano.